To pod mana Migori kanyo ne koro jalar kom od bura marongo gi otiko mar Jubilee Nelson Oluoch osingono johera mage ni koro biro bede Debe kochopo tarik 9 dwe mar 8. Kata bedo ni koro nyinge onge boke mar IBC. Oluoch kaloso gi jopiny boma marongo wacho ni koro doho biro golo ng'eto makwedo chung' mare. Oluoch bende yande koro jachung' mar ODM etielo mona mokwongo kata kamano nowuok modhi Jubilee bang' ka koro duond burano nosenyise ni koro ni dhi chiw ne jaod bura Paul Aboro tiko manyalodia gino manomiyo koro ringo odhi e Jubilee. Osingo ni doho odhi golo ng'eto maratiro kendo migosi Aboro kikuondre ni oonge e Debe. Wach nowuok nyoro ni Kenya Gazette nogo to wach ni nyinga onge Kenya Gazette. En adieri ni nyinga onge Kenya Gazette nikech ne wane bura wane court e kes mara gi IBC emomiyo ne pod nyinga onge. To kes en gima dhi mbele madhi rumo wigni. Koseng'ad kes to nyinga idhi kawo kendo idhi duoki e Kenya Gazette. Kenya Gazette mowuok nyoro ok en Kenya Gazette ma final. Mano ok nyis ni ok wachung'. Pod wane ng'wech wachung' kendo anyalo singonu ni tarik 9 dwe mar 8 wane Debe gi Paul Aboro. Gima dagomb wachonu madagomb mondo ung'e kaka jo Rongo en ni yiero itimo gi jopiny. Yiero ok tim gi court. Kamano. To court nitie kanyo mondo thegwa. Ka wach ni nyocho dhi kane jo IBC e tribunal mar IBC nogolo nyinga oko kuom weche moko manantiere mane otim e yo ukora, to court mar Kenya nigi uweso mar loko gima tribunal mar IBC notimo. Yes. Omiyo gima nyiso kenda singonu ni tribunal mar IBC nosetimo tichgi, to koro court mar Kenya dhi timo tichgi makendo duoko mar court wadhi yudo wigni. Kamano. Asingonu ni odhi bedo duoko maber.